Kawuok e wechego wadhi e gwenge mag Kisii, lit kod kuyo kwako gwenge ma Ting'a e kar chung' od bura ma Mugirango East, kaunti ma Nyamira, bang' japuonj moro kawo ngimane ewi wach mawachore ni ne omaye omenda maromo silings milion 1.5 gi achudhe. Jo sekondar machiegni 38 mane puonjo e skund sekondar ma Gesure wachore ni ne ochikore e yawo moro e gwengego kendo tho kaka luwore kod obok manondiko. Miyo moro ne ndikone ote mag buok ka oyango ni ne omaye omenda maromo silings milion 1.5 kod ji 5 mago manochulo ne lowo moro. Apisas mag obila ma Manga Sengera ne omol e kar masirano ka gikawo ringre kendo chwalo e kar kano ringruok e kar thieth ma Kisii Referral ka irito timone bero. Kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na threaten maisha yake akidai ya kwamba hapo sasa, na nukuu barua, huyo mwanamke akidai ya kwamba kuua sio shida kwake. Sasa tulipoona huo ujumbe tukashuku kuhusu maisha ya huyu jamaa, tukatoka tukarudi mpaka pale kanisani, tukafuata vile alienda hiyo asubuhi. Kufuata kuna kidimbwi cha maji ambacho kiko karibu, tukaenda moja kwa moja sababu direction alichukua ni kwenda kwa hicho kidimbwi. Sasa kufika pale kwa umbali tukaona mwili ambao unaelea juu ya maji, na kufika karibu tukatambua kwamba ni yeye mwenyewe. Alafu pili, ako na wale ambao wako na pesa zake, alikuwa ni kama ameuza, amenunua mashamba. Grupu mbili, grupu ya kwanza wako watu watatu ambao wako na 800,000. Alafu grupu ya pili wako wawili ambao wako with 700,000. Alafu hao sasa ukijumlisha hizo pesa pamoja inakuwa ni 1.5 million. Alikuwa na pesa. Sasa in the process ya watu kumuragai na kumudai pesa hizo ikawa problem. Tena wanamtishia maisha that hautamaliza this week. Sasa ndio nafikiria akaona badala ya kuuawa wacha ajitoe uhai.